en achiel ma jo diaspora gocho ne to pod imedo mana dele. Ewada. Chalka machidhi nade pod ng'eny ne jo diaspora. Kabisa. Jo diaspora mana kaka nusewacho Wycliffe Nyafuanga kanyakla kod Dr. Ochuodho. Nosebedo ka oro omenda mathoth e pacho ka piny Amerika. Ahinya jo Kenya modak piny Amerika koro jo diaspora magwa mantiere piny Amerika. Bende aneno ka koro achidhi nade pod gibiro medo bedo godo nikech naneno ka Republicans iwacho ni House of Republicans nitiere bill paro moro ma bende ne gichwalo ma inyalo kadhi chieng' tarik 26 mano mar dweni mano chieng' wuok tich mar juma mabiro. Bill kata na paro mar chik ma kamano iluongo ni One Big Beautiful Bill. To bill ma kamano nyaka ronga jwang ng'eni Dr. Chilo samoro biro bedo ka nyiso gima iluongo ni One Big Beautiful Bill. Owacho ni kwan atamalo 5 piny Amerka biro bedo kakao. Mago omenda mano osewach kanyo motelo gi welo mantiere godo ni osebed ka ioro e piny Kenya koro ma mar piny United States bed ni nitiere gi wach ni moro mantiere piny Amerika pororo ni ka bill ma kama okadh mobedo chik nyiso ni kapo nono ni nioro di $100 to piny Amerika ng'ado kwan atamalo 5 e wi omenda ma kamano. Nyafuanga achak kodi chaka gima ina chiedh nade mabiro. Trump nen ja ohala ting'en shida mar ja ohala en ni gimoro amoro ng'iyo in terms of bottom line kata na ohala moyudo. Koro ing'eni okobedo piny to economists kata jok motelo ne kele ni biya ne kuma pesa chwe pesa madhi weche ba konyo ji kaka aid mang'eny magolo oko BBC not be American Broadcasting Station machon manene ni chamo pesa mang'eny en ja ohala mangiso ni cut overhead kata gol mang'eny mok miwa benefit to manye kuma pesa nitie mondo donje economy en gima ber but managing a nation kata bedo ni telo ne piny opogore ga ngowa opogore gi weche mag ohala gima president ma America ma Trump winjo ko luongo ni One Beautiful Bill no osabedo piny mogone kwan weri gi kata pesa ma jo Kenya keto ma work from America duo Kenya dhi ng'iye ma di India. India is over $100 billion US dollar Kenya shillings maybe India kaya India ni population ma India ng'eny kendo ma oro pesa wadhi kanye ma di India ni India is one of the countries kata achiel kuom pinje ma oro pesa mang'eny from pinje mag America ka doge pinje mag India koro kosago kwande ni to neno ka gima pesa to manade pesa ni ng'eny koro odwaro no chute wi pesa ne matin mondo tem konye e yore ne mag economy to ing'eno America masani ochako di opogore nwa America machon nikech America machon kata mag Democrat inene kata bed mana ni en radical left kaka ibinji wachacha lakini en piny ma omira tiro you have freedom to sirikand Trump kata sirikand Republican ten sirikal moro me kisungu luongo ni conservative men jo kisungu nalo luongo ni white supremacists ni wan jo America gimani America ka mwandu mora ma wuok America ka onego beni konyo jo America bill no kagi kete mokwongo odhi kelo wach miluongo ni midhiero nikech koro kioro ni 100 to $100 to $5 doko chacho gidwaro ni kabe nikech gisago kwan king'iyo remittance from America o shoot kata $1 trillion US dollar mangiso no pesa mang'eny king'iyo gi yomiore Nigeria moluwore gi India paro o kan sure to back Nigeria king'iyo yo Nigeria be pesa remittance from America madhi Nigeria to check compare madhi India to check compare madhi Kenya gini loso billions and billions of dollars koro ma to kapar no tim ni koro no tim e yo moro mok dwar go jo diaspora eni time ni ya Trump manyo kumoro ma pesa nitie mondo okonyo go America ke chote mo wacho en ni kan di America ti benefit from angowa America koro in ango menyal timo na America ta paro ni en the credible ngiso en paro marach nikech ngat moro ma ti America chulo tax America ok di panishe ni koro nikech ni bi America ka koro nyaka miwa gimoro mangiso ni technically diasporas ma America piny mangima de chulo shuru direyo ki ichulo shuru to kwa somo public relations and international relations ingiso ka jo America ni ya gimomiyo aid ni timo kata konyo jo piny en ni mwandu mag America e uso piny mangima ne ka sani Trump nicho dhi mogo pendelo mo wuoyo gi China kithichori kata koko wuok Africa ka kata aid man agriculture koko wuok Africa mangiso ni jo Africa mapua kata jo Asia they will find a way to the United States gine criminal gangs ni jo Trump wacho cha
Koro policy mar European Union en niya, kinyalo konyo, inyalo stabilize economy mar joka from African level. Konygi Africa ka mondo kigi bed gi paro mar biro kanye, mar biro pinje wagi. Emomiyo aid ok en gima ne konyogo Africa. Remittance, or in fact, onego bed gi reduce tax on remittance. Kinga mang'iyo maler mondo mi the more remittance mioro e Kenya ka, koro kana na America tanyalo oro ne wadwa mondo watim go, walos go mwandu, oger go ploda moro, oger go ot moro, mondo create employment, mondo ng'ama dwa dhi America cha kik find America attractive nikech en gi job kanye ka. Mano ko koro ing'eyo, koro ing'eyo ni gin ging'iyo gwinya. Mano miyo kan wabede policy ma aid to wacho America biro duogo aid. Nikech sama Somalia odhi omuoch, nikech Danab gine mane gi fund. Sama Somalia omuoch, to Kenya ko omuoch, to Ethiopia omuoch, nikech economy warach. Ere kuma idwa dhi in. Dogi chako lamo ne nyathi nyamede dhi America. Mangiso ni gima ne dwa solve cha. Ichake time nade? Ichake kethe. Koro waneno warito gima dang' wawache onge nikech ngine ok wan jo America to wafuono ni in the long run chalo gima Democrats biro duogo telo in the next election ki suppose sama America ko yeno analyze to the chicken will come home to roost manda gidok e songo ma weche gibiro timo nade. Yes. So chal ka gima piny America